Ma chigni uru nyikwara Mogajwang kendo etwak ma ogik tilo mogik mar chenro maka kawaneno kinyi maka wuono wayudo thuolo kendo mar dhi nyime kod gombaka nikech mbaka ni kaka na wasewacho ema gero piny. Ma en kinde ma jopiny yude mar go kodwa mbaka kaka jokanyanam kendo giwacho pachgi kendo giro ote ne jotelo mag yiero ma gimiyo ting' mar chwaro nigi yore gi mag konyruok gi dongruok. Ma ajenda ma wayalo kawo kinyi makono nyakwara Mogajwang, oganda ma poro wach kanyakla, oganda ma bende winjore kanyakla, oganda ma ochung' achiel margi, en oganda ma otegno ma ok nyal yiengi kata matin. Mamiyo wan kae kaunti ma Kisumu tilo mokwongo ma tik chakruok mar chenro maka konene e kor gwenge ma waluongo ni Winam Edition kokalo Ramogi FM kod Ramogi TV. X wantiere Facebook, Instagram, TikTok kaachiel kod bende SMS ma studio ma bende pod dhi nyime kod yudo ote mag jopiny mang'eny ahinya. Ne wakawo yweyo matin to waseduogo kendo. Nitiere jabura moro nosemako tor fuong'. Tado namiye thuolo mondo ongeke matin. Ibiro mana wachonwa nyingi. Dayan ibiro ng'iso ni to piny duo nego chom kanye e kinde ma koro wantie ni. Wane kikiore kaka jabura moro nowacho. Anilo. Diade nyime? Anilo ngan Lili Ochola an nyako man Bung'ol. Tadak Kisumu kaya sedak for long. Tan gima dwa wacho en mana kuma piny ochome ni joluo wabeduru gi moro achiel. Baba nowe ka wacho ni wabed gi moro achiel. To kaka neno kaka weche dhi joluo ok dhi maber. Kata an Bung'ol kamae wiya tiyo aneno gik madhi mbele. Joluo wabed gi moro achiel. Wabed gi one voice. To jok mwayiero, politicians mwayiero gi ging'en wane momiyo gibeti ofis kanyo. Kaka ng'ata chelo osewacho kuomwa kae, wayiero gi yes, sama gimanyo kura gibiro irwa, lakini kwasemigi kura koro gikiawa kata ofis ok inyal donjo mondo iwach ni gima timore i ground ka mondo ging'e mondo gine kaka gikonyo. And then another thing is jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Politicians onego winj gima jopiny wacho, ok ni ka gisebeti ofis kanyo kata kidhi manyogi ok iyudgi. To another thing, kidhi ofis kanyo ni dhi manyogi, jok ma giketi ofis kanyo ineno ka giketo relatives, as if relatives ema nomigi kura. Ok onego bed kamano. Counties moko go gi consider citizen. Kaoro Kisumu kae waneno ka ok wadhi maber. Politicians mane wami kura ng'enygi ok kony jopiny. Koro kuom an kaka nyako man Bung'ol akwayo ni wan be wan gombulu, ombulu wa ok ong'ol. Koro gine kaka gichopo irwa ka gidwaro kura to kwa manyogi mondo bed mayot mondo wachop irgi. Sani gidhi ofis moro ntie stairs akuna lift, wachopo irgi nadi mondo giwinj kwayowa. Ok wanyal chopo irgi, ok ginyal winjo shida ma wan go. Gima wacho en manano, this time round kaka an adwaro wanasemaje Gen Z ma kamoro chung ang'en ma en fresh blood and good direction oneno mbele cause magi jok manotho kati nego gi street but they were there for us. Irukamana inya.